Weche mamoko manyien. Jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki koro osingo ni piny owacho biro nywando pach oganda jo Kenya ewi kaka ibiro ber bad migawo mar obila. Kindiki olero ni lokruoge ma itimo e bad migawono biro miyo obila tiyo e yo malong'o ka osingo ni obila ok bi tigodo e yore mag siasa. Kindiki ne osingo ni bad obila koro oikore mar tego weche mag arita kwe mathurka. Wach mar rochruok mar arita kwe podi miyo piny owacho wich bar. Jatend migawo mar arita Kindiki manorado gi jotend obila madito mawuok e gwenge ma pacho ka owacho ni sani girido okenge mag tieko njore e thuru ka. Tumepata habari ya kwamba kuna vikundi sio Nairobi peke yake, hata Mombasa na sehemu zingine, na tutahakikishia Wakenya ya kwamba tutafanya vyovyote vile, juu chini, mbele nyuma, lazima Kenya iwe salama. E telo mokalo, obila ne nenore mane siro kweth mag siasa gino ma Kindiki owacho ni ok bi timore e thuolo masani, ka dwaro mare en ni obila oti tije ma ok odonjore gi weche mag siasa. We will not allow any attempt to try and ask the police to perform political functions, including political functions of the governing party. We will not allow. Ewi kuo mar jamni ma koro otimo newa e gwenge ma holo mar Okak ahinya to kaunti ma Baringo gi Turkana, sirikal owacho ni koro seche ma gikwano to gibiro rakre gi jokuogego mati mata. Vilevile kuko na utovu wa usalama kaskazini mwa nchi kwa sababu ya shida ya wizi wa ng'ombe, na vilevile tumeweka mikakati leo na kuendelea mbele, tutaweza kufika katika hiyo maeneo ili tuweze kupambana na magaidi ambaye ambao wanaendelea kuhatarisha maisha ya watu na kuwaibia mali yao. Kaka okang' mar bero tij obila kod rido arita kwe pacho ka, ogai mar obila Japhat Koome notimo lokruok moko e lemo madito mag obila. Nairobi County ma bende osebedo kakale matek mokalo weche mag arita kwe, koro ibiro tele gi Adamson Bungei ma yande tiyo Baringo kaka county commander. Koome bende nowilo Munga Nyale mabiro telo ni chenro mag lokruok ka obila. Moko kuom obila madito ma olok gin kaka Boniface Maingi ma koro biro chung' ne operations, ka Rashid Yakubu to biro bedo jacha chenro mag gwenge kabad migawo mar obila. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.